Chunya odendo Nyasachwa mosemiya ng'wono tinende kendo nyadichiel. Adwaro mondo alam Nyasaye mondo ayal wach ma Ruoth omiya. Wamiyo nyingi duong' Nyasaye Maratego e remb Yesu Kristo ma ja Nazareth. Aketo studio ni e lweti Ruoth, gwedhna studio ni, yaw mbap pinye, ting'e malo Baba, igwedh Sam, igwedh ji duto matiyo e iye ka. Nyaka an mayalo ni sama iparo joma nie iye ka an be ipara. Ipar pastors, bishobe Ruoth. Itimnwa maber, nyingi mondo oyud duong' e remb Yesu Kristo ja Nazareth. Amen. Chunya ogone Nyasaye maduong' erokamano. Adwaro mondo ayal wach ma Ruoth omiya e dakika moro matin to wabiro lamo kodi Nyasaye. Muma wacho adwa wuoyo kuom gima iluongo ni Nyasaye manyalo riembo wasikwa kende to walima lima. Adwa somo rapar mar chik 28 matindo abiriyo wacho niya, Ruoth Nyasaye noket wasiku momonjou e lwetu kendo unulogi muriembgi. Ginirad kodu ka gin oganda achiel to giniringu ka gike sidienje abiriyo. Ruoth Nyasaye nogwedh dereu kaachiel gi tich lwetu duto e piny ma obiro miyou. Kurito chike Ruoth Nyasaye ma Nyasachu kendo uwuotho e yorene, to obiro miyou doko joge owuon maler kaka nosesingore. Ogendini duto mag piny none ni un jo-Ruoth Nyasaye mi giniluoru. Mumb Nyasaye wuoyo. Adwa nawuo kuom Nyasaye manyalo riembo wasikwa. An aseneno Nyasaye gi wang'a kariembo wasika nyima tir kama. E kinde moko lweny nowiya mamodho marwenyo mang'ok nikech lweny. To Jalni wacho adiera ni onyalo riembo wasikwa. Aneno gi wang'a ka Nyasaye oketo jasika waradogo to ok onena. Ok onena adier. Nikech ruoth koro biro mondo okedi, ok an ema kedi. Nyasaye ema kedo. Moloko gi muofni. Ondiki e muma mar Nyasaye. Ka Elisha, Gehazi nyiso Elisha kochiew gokinyi to oyudo ka jolweny opong'o got. To koni, eh, ruodha, kawuono to wadiwo, ti watim ang'o? Nde en ang'o? Ni wuog ine ka jolweny opong'o opong'o oko ka. To kone ni ng'ane ne Gehazi, Nyasaye mondo oel wang'i mondo ine kaka wan gi jolweny mopong'o got to gin mag mach. Eka Nyasaye noyawo wang' Gehazi noneno jolweny mapok noneno ma Nyasaye okelo maritogi. Eka Elisha nolamo Nyasaye mondo ogo wasike mane obiro kedo kode lweny muofu. En adieri, Nyasaye nyalo go wasiki muofni mok neni. To mano miyo muma moro konya kabisa, muma ma Daudi ka Jesse owuoye. Ma Daudi owacho ni mondo Nyasaye oket rieko mar Ahithofel obed mana fuwo. Nitiere sama kiselamo Nyasaye maber, to rieko mag wasiki lokore fuwo. Awacho ni adwa wuoyo kuom Nyasaye manyalo riembo wasikwa. Nyasaye ma kochung' e nyim lweny e nyim kedo ondiki e muma mar wuok ni nyinge en Ruoth Jehova Nyasaye kendo en Nyasaye mar umbe lwenje. Tiende ni Nyasaye ma wan e nyime kata mayalo sani nyinge maduong' en Ruoth Jehova Nyasaye. Nyasaye mar umbe lwenje. Tiende ni Nyasaye mar ogendini mag lweny. Yaani en Nyasaye manyalo kedo ni lweny kikia nokedo. Okedo ni kedo adier. Nyasaye nyalo kedo ni Akia ni be awuoyo gi ng'ato ma winja sani, akia kata wuoyo gi ng'ato sani, ok ang'e ni be nitie ng'a winja. To ka nitie to adwa wachoni ni Nyasaye nyalo kedo ni lweny ma kiduogo to ium. Ipenj ma yo be Nyasaye otimona? Nyasaye manyalo kedo ne ng'ato lweny ka lweny osewiye. Nyasaye ang'o kedo ne Musa lweny ka lweny owiye. Jo-Israel nie kor thim ka. Nam makwar ogeng'onegi. Farao gogandane mag lweny bende ning'egi ka. Koro e katikati ka e kama jo-Israel nitie. Nam odino ok ginyal songo. No way at all. Yo ogik e nam, yo ogik e kor ot. Bathgi koni, tokgi, Farao gogendini mag lweny moyier. To ka lweny nowiyo Musa kamano, ni okia kuma ochom, to chomo Nyasaye. To koni Nyasaye, ang'o ma an dang' atim ne Israel ka koro giywakna malit kama? Nikech Farao jukogi, nam odinonegi. Nitiere Nyasaye manyalo wuok ka lweny koro wiyi. Lweny ma pod yot, Nyasaye ok donji nikech samoro in gi paro ariyo koni ma ang' natieki. Ma ang' nater ka sirikal. Ma ang' nater ka juoga. In gi kama inyalo gike kode. To kama lweny oweyo ng'ato ma pache orem, ma pache olal, ma pache ongokni mokiare. Ma e lweny ma koro awuoye. Lweny moseyanyi miywak ma ywak orwenyi. Lweny mosechwadi moriembi. Lweny midong' duk gi gima ite. Lweny ma kiwuotho to ng'ama dwari onge, in, in kando, in kar kendi. Ma e lweny ma Jehova dwa donje sani. Ruoth Nyasaye noket wasiku momonjou e lwetu kendo unulogi muriembgi. Koro mae sa ma kata obed tuo kansa kata obed wich mawingni mawirore kata obed tuo sukari kata obed pressure kod obed tuo manie leche kata obed tuo manie chogo obed tuo manie fuoni obed tuo manie ring'o obed skin disease obed ang'o obed ich mapok oting'o nyathi obed okimi obed kansa obed ang'o Muma wacho ni Ruoth Nyasaye noket wasiku momonjou e lwetu kendo unulogi muriembgi. Ang'o mineno ka jachien oketo e lweti ka? Ang'o matimore e rembi? Ang'o matimore e ngimani? Ang'o matimore e dakni? Ang'o matimore e tichni? Ang'o matimore e sombi? Nyasaye mowacho. Ang'o matimore e anyuolani? Ang'o matimore e kothu? Nyasaye wacho ni obiro keto wasikwa momonjowa e lwetwa. To koseketo wasikwa momonjowa, to wabiro loyogi ma wariembgi. Nyasaye ema owacho ni wabiro loyogi ma wariembgi. Wabiro loyo wasikwa mi wariembgi. Okay, an ka sani mondo awach ni nitie Nyasaye moro ma kikelo ne lweny sani sani kata obed ura monyono piny mokunyore tikelo ne Nyasaye sani glory tibiro neno gima Nyasaye timo kata obed gima oseluongi ni mano mar joka ng'ane mano koth joka ng'ane mano kuong' joka ng'ane mano e kaka gichaloga nitie gimoro minyalo kaw ma yie mawenu ni mano maru to ndiko wacho ni nyasaye biro keto wasikwa momonjowa e lwetwa wanalogi ma wanariembgi Samoro dalau kanyo nyiri ok onyuol te. Koni mago koth joka ng'ane gin kodhi ma ok nyuol kamano. Samoro gi ok gidhi tedo te. Giyudo ma ginyuol go yes. To modak kodgi to onge. Ikone ah mana nyuola joka ng'ane nyigi go ok tedga. Gin iko gi me kor gweng'. To mae ma Nyasaye ora mondo awachni ni kawuono Wasiki momonji Nyasaye dhi keto e lweti, gisemonji gi lala, gitamo oche donjo e dalani, gitamo nyiri dhi katedo, gitamo simba bet. Wuono Nyasaye dhi ketogi e lweti, tibiro loyogi ma gini kes sidienje abiriyo. loyogi ma wariembgi. Wasigu momonjowa. Ema koro apenji kapok adhi mbele, be nitie jasigu moro mamonji ma in kinindo gotieno to nyaka ibwogi ni ng'ato deyi, nyaka igo nduru ni nyumori e pi, nyaka ine ka ng'ato lawi gi le. Samoro ichiewo miyud kilokori ka thuol kama, samoro ichung' midhi igony migony lepi midong' duk, samoro ichung' miyaw nyaka dhoot. Be nitie wasigu moro momonji momonji? Nikech ndiko wacho ni Ruoth Nyasaye noket wasiku momonjou e lwetu kendo unulogi ma unuriembgi. Wadwaro mondo koro walo wasikwa sani, kawuono, ka sani. Wadwa loyo wasigu momonjowa kaeto wariembogi sani. Wachna, en jasigu mane ma nyogolo nyathini e skul ka neko omako? Wach ane gimotami no, Ruoth dwa keto wasigugo e lweti sani. Ma nyathini kodhi skul to ogore piny ka jandulume to ndulume to onge go nikech wasigu odagi ni ok osom. Ang'o mineno ka jasigu ochomigo tir sani, ochomigo gi ng'ong'o? En ang'o? Nikech ndiko wacho ni Ruoth Nyasaye biro keto wasikwa momonjowa e lwetwa mi wanalogi kae to wariembogi. Ere? Be nitie midwaro mondo ilo? Be nitie midwaro mondo iriembi? Nyasaye dwa timoni ono sani. Ruoth Jehova Nyasaye manyalo gik moko duto dwaro mondo otimni ono. Nyasacha oikore mondo otimni ono kawuono. Nyasaye maratego odwa ni otimni ono sani. Be nitie gima idwaro? Ono mane midwaro? Apenji, donge pi wang'i oseywak gi kinda? Awacho niya, Donge jaber to kuma igorie gi berni no onge. Donge ja pesa to gima nyisi ni gi pesa onge. Apenji, isedak gi chwori higni 15 pok otero dhiang'. Mago wasigu momonjo ji. To Nyasaye wacho nobiro keto wasikwa momonjowa lwetwa. Donge nye ngima to kawuono dendi yiech ka dendi ng'iech. Mano wasigu momonji. Donge nye ngima kawuono tiende ni kuot. Onding'i remi mok ichung'. Mago wasigu momonji. Andika lero ni Ruoth Nyasaye biro keto wasikwa momonjowa e lwetwa. Mi wanalogi kendo wanariembgi. An an ka mondo anyisi ni nitiere saa moromo koroni mondo Nyasaye ogol wasikwa momonjowa e lwetwa. Osebiro mondo ogol wasigu momonjowa e lwetwa. Sa oromo mondo ruodhwano ogol wasikwa momonjowa e lwetwa. En gi teko mar timo mano. An higa moro jasigu nomonja mokawo dhoga te mandalo dongunda. Ndiko wacho ni nyaka wasikwa momonjowago ibiro ket e lweto ka wabiro loyogi moriembgi sidienje abiriyo. Nitiere jasigu manyalo monji nyaka e lowo ming'iewo ang'iewa michulo pesa mikaw title deed. Jasigu taka taka ni lobno koro ok mari, pesa be onge miduokoni. Winji, wasikwa momonjowa Nyasaye biro keto e lwetwa ka mi wanalogi mi wanariembgi. Ruoth dwaro mondo walogi sani kuom nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Ing'eyo ni jasigu nyalo kelo akela gimoro kuomi. Mama moro gochona ni osediewo dweche madhi 3. To kodhi osiptal to tuo onge. Mano wasigu momonjo ng'ato. Koro kona ni kaka thiedhe onge nikech igo imanyo tuo to ok yudi. Diep to diewo mok oywe. Mano wasigu momonjo ng'ato. To ndiko wacho ni Nyasaye oyie ketogi e lwetwa mondo walogi kendo wariembgi. Wachna ni kata ka jachien oketo tuo marach e thundi, wan ka mondo walogi. Koda ng'utini ema obamo, ok iloki, wan ka mondo walogi. Koda wini ema wani iwe ni ochwake mach kata iwe ni orwake kute moko. Nyasaye owacho ni biro ketogi e lwetwa mondo walogi. Ere nyako moro maywago kare ma kare otamo? Wasigu wadwa keto e lwetwa. Wadwa logi sani nikech Ruoth osemiyowagi. Nyasaye osemiyowagi sani. Ni anaket wasiku momonjou e lwetu. Unulogi ma unuriembgi. Ere jasiguno mosesandi gi higni mang'eny go? Ere go? Ere go? In inyombo kawuono to kiny dhi to ruchi nyombo to dhi ionge dhako in intie intie kind ji. Wasigu momonjino ema wadwaro mondo walo sani. Samoro kama intie ise date ya kutosha, gima nyiso ni date onge. Wasikwa momonjowa oketo wamonjowa, Ruoth biro keto e lwetwa to walogi kendo wariembogi. Dak ni ma jachien ketho aketha gi thuon ni, gi thuon, gi thuon, yano ketho gi thuon. Tineno, dhi, tineno. Ruoth oseora mondo awachni ni obiro keto wasikwa lwetwa kaeto walogi to wariembogi. Be in gi wach midwa miyo Nyasaye sani? Mikoni Ruoth ma te jasigu mosemonja nyaka nyocha chakre osemonja. Kama tere onge to kele iri sani. Yesu wacho ni biuru duto un mujony to gangru mapek to namiu yweyo. Nyasaye oseyie mondo ka wasikwa momonjo oket e lwetwa mondo walo. Koro Yesu dwari mondo ibi ire mondo ka wasigu obiro to ilo wasigu automatic. Yesu wacho ni gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidhi ibiro pudhi. Gimoro amora ma jasigu oketo kuomi ma Nyasaye ne ok oketo ipudho sani. Kuom nying Yesu Kristo mantie kod teko, ipudhe sani. Kuom nying Yesu Kristo manyalo gik moko duto, oa sani nikech Ruoth ema ogolo oda ni wasigu te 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 nyaka mogeng'o nyimi nyaka momiyo pesa iyudo to ok konyi nyaka motami yudo pesa nyaka mokelo mifwadhi kod dhier mokelo achiedh nade gi ywagruok gi muodo lak Nyasaye owacho noketogi e lwetwa sani wabiro logi mi wariembgi to mae penjo na pod anwoyo be nitie ng'at ma wasigu osemonjo tir ma wasigu kelo the spirit of rejection otemo to onge ng'ama ohere nyaka nyithindgi monyuolgigo ok ng'e ni jasigu nyalo kelo gik moko monjoi muket nyithindo minyuolo onge ng'a dwaro wadgi kata achiel ndiko wacho ni nyasaye oseketo wasikwa momonjowa lwetwa wabiro logi mi wariembgi awinjo e chunya sani Ayude dhako moro madwaro Nyasaye. Ayude dichwo moro ma chandruok oromo. Ayude dala moro ma kuong' omako matek. Ayude dala moro mane onego rombo monindo kitundu. Kawuono to kawuono mine onegi wuod ng'ato. Wuod ng'ato obiro ka chwado lwete odwaro gige. Jasigu moro amora momonji. Nanene piny kama gambo ka ngeso. Ka nyako mane onegi koa sikul okaw bugene to oloknego nyathi machielo rieko to onege gi uniform. Oduogo gi fujo. Kono dwaro bugene. Nikech nonege to kaw bugene omi ng'ato. To en onege gi uniform godhiambo koa sikul. E sama noduogo mondo odwar gige, to ang' oloke ne dayo ma migumba ma ok onyuol to odhier top to onge chwore chi liel. Sama nadhi mondo alemne dayoni, to kachako mondo awach wach Nyasaye to chako gonyore. To anyiso joma wan go ni weuru mama ne we gonyore e nyim wach Nyasaye. To jachiende cha chako mana wuoyo. Dawani to nego, dawani to nego. Koro apenjo, dawu minego ni, dawu otimo ang'o? Ni an ne onega ka sikul godhiambo kakalo yath ka an gi uniform gi bag. Ae to kaw bugena to mi olokne riekona ne ng'ato. Adwaro bugena, adwaro uniform ba. Tapenje, to ng'ama nonegi ni kwara mang'ane? Ng'e ni sama owuoyo ni kwargi ni ni oko to kia ni en miwuoyo kuome. Be chae ne ok ogo kwaju? To kare ka dayoni tibiro ami ang'o? Noloka mondo aneg dayoni, ok aweye, anego. Tapenje dayoni be nonegi ni aa. Tang'o miyomo kuom dayo? Nokona ni nyaka nege. Awuoro jajuok. Emomiyo Muma wacho ni jojuogi ok ber, ok owinjore bed e dierwa. Winjo gima jajuok timo ne dhako ma chi liel modhier maonge nyathi ma migumba. Koro nitie chandruoge moko mabiro ko onegi. Moko biro ko orgi. Moko biro ko bagi remote. Moko biro nikech gima ne itimo. E kinde moko kadhi sakwa bondo. To jachien kona an ne mtoka mane ogoyi piny ne dwa nego jogo te to nikech ne in e iye teko ma in go ema noinga imiyo jogo kwo to an ema norwakna gino e lewa ni eh okona ni en ema norwakne gino e lewe mondo otiek dala mana dhi lemeno To kona napenji, donge ni dalani sama nochak foundation mar ot, an ema naomo japiko bondo mobiro odonje e foundation ka motho ka mogolo dhi oiki ka naparo ni kosetho e foundation to odni ok ger. Jogo ramarama mogero ot kama ne japiko thoe. Mano jasigu manyalo monjo ng'ato. Kendo sama ne jachien wuoyo to nyaka jal mane timo manono nie chokruok ma wantie. Kendo jachien sieme ne chande cha. Winji. Wan gi Nyasaye manyalo keto wasikwa lwetwa. Ma watiekgi. Ma wariembgi. Ma walogi. Be in gi kamoro midwa miyo Nyasaye sani? Nikech gik ma jasigu nyalo kelo to thoth mok anyal kwano gi te, ging'eny. Jasigu nyalo ting'o gi bel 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 ma koro kiting'. Kokelo gi iri nikech kama odwa terogi onge in ema oyudo ka in thuolo. Tibedo thuolo nikech idagi kawo Yesu Kristo kaka Ruoth. Ko jachien nyalo tawala kuomi. To ma emomiyo Nyasaye wacho nobiro keto wasikwa momonjowa lwetwa to wanalogi mi wanariembgi. Jasigu osesandi gi lala. Be iyie kawuono mondo Nyasaye okete lweti mondo iriembe kendo iloye? Isewuotho ka juoke ok nyalre. Isemanyo jomirieri ok nyalre. Isemanyo gik mopogore opogore ok nyalre. To kawuono akelo Nyasaye mowacho e Mumbe. Nobiro keto wasikwa momonjowa e lwetwa. Mi wanalogi mi wanariembgi. Adwa ni winjri koda sani ka wawinjore kod Nyasaye ma tekone ng'eny. Watero wach ni wuon lweny. Watero wach ni Nyasaye. Mondo oket wasikwa lwetwa sani. Obed wasigu moloro iyi. Obed wasigu magoyi piny ka jondulume. Obed wasigu mokelo kong'o gi ura. Obed wasigu mokelo chode. Obed wasigu mokelo dhawo. Obed wasigu mokelo pogruok. Gimoro amora ma jachien oketo, Nyasaye owacho nobiro keto e lwetwa. Wabiro loyogi ma wanariembgi. Sa oromo mondo wariembgi. Winjo ka sa koro oromo wadwa riembogi sani. To kapok wariembogi, tadwa ni kel marino, kel. Make ane kotami mako. Ketne ka pora pora, pime gi gimoro. Kotami pimo, to rwak yie. To mak TV. To chiw wachno maler ne Nyasaye mowacho niya, anaket wasigu momonjou e lwetu, mi unulogi ma unuriembgi. Be idwaro mondo ilo wasiki sani? Ah, koro chok yie. Chok yie sani. Chok yie. Awacho ni kete ne yie moro maduong'. Yesu wacho ni ka un gi yie mathis marom gi koth kaladari, to unyalo nyiso godni ni aka idhi kacha to timore. Yie ma Elisha ne nigo kane oselwar ne abola mar Elija ema nomiyo baro aora mar Jordan nikech ne en gi yie kod abola mane oting'o. Bende ne gi yie kuom wach maseyalo. Yesu ne nigi yie kuom Nyasaye ma wuon mare. Omiyo noluongo mana Lazaro to owuok e bur. Awacho ni ka in kod yie mano miyo Bartimeo ma Katimeo wang'e yepo. Kaw yieno sani, ting'e. Ting'e. Ting' yieno sani gi gima osechandi. Oni gini sesanda gi kinda. Achomo kodi Nyasaye maratego. Nikech Nyasaye mowacho ni enoket wasikwa lwetwa kaeto wanalogi to wariembogi. Adwa ni walem kodi, adwa ni walo wasigu sani, kata obed mosetweyi, mosekethi, moserani, ma ji onyiero, ma ji ogo kuomi siboyi mogo mbaka, waketogi sani. Ruoth ketogi e lwetwa sani, sani. Mae bisegombo mondo gino weyi to ok nyal weyi nikech jasigu odagi. Nyasaye ketogi e lwetwa sani. Wamiyo nyingi duong' Wuoro Maler. E nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Waketore e lweti kaka lo ni e lwet jachwech. Itimnwa ng'wono, itimnwa maber. A Nyasaye ba Nyasacha. Jal ba ywakno ni e lweti. Omulo TV en e lweti. Orwako yie en e lweti. Obiro e nyimi gi pi wang'e en e lweti. Odwaro kony kod kech kod res en e lweti Ruoth. Indike muma ni wasikwa momonjowa ibiro chiwe lwetwa mi wanalogi mi ginikes wanariembgi. A Nyasaye mangima, itimne dichuogni ono, dhakoni timne ono, nyathi ma nyakoni, nyathi ma wuoyini, jaduong'ni, dayoni, Nyasaye, rangani, dalani, odni, Nyasaye mangima, itim maber. Nyingi mosiko ratego mondo koro oyud duong' e nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Amen. An mawuoyo kodi an Nerea Mbeba mar Karachuonyo Kauma School Kandiege. An anyar Asembo Kanyikela modak Ndhiwa, Rangenya School, anyar jaduong' mane osenindo Rufus Agola Boy. An jal ma Yesu Kristo nowara wuok e kanisa mar Hope for Good in Christ. Hope for Good in Christ. Warwaki kanisni waduto, Nyasaye ogwedhi kibiro. Wan kanisni mang'eny. Wan gi kanisa Kandiege, wan gi kanisa Rakwaro, wan gi kanisa Mamboleo, wan gi kanisa Nairobi, wan gi kanisni Mombasa. Koro warwaki bi mondo ine gik madongo ma Nyasaye timo. Kik ibed maluor, ibiro go sime migo erokamano kuom gima Ruodhwa otimoni. 0720 40 39 13 0720 40 39 13. Nyasaye ma ono gwedhi ka warado e remb Yesu ja Nazareth.